Nyathi manyako ma jahigni 2 gi nus sani rem nego bang' jopiny rese kowuok e lwet jago mane oluongo ni wuon mare. Mikoni osebedo ka sande kendo weye gi adhonde maricho e dende. Ma en bang' jirende fwenyo ni nyathino ne otwe lwetene kod tiendene kaeto jwang'e e ot moro maninono e gweng' ma Shonda mantiere Likoni, Mombasa. E kinde mane min gi mayande pek odhi konyore e osuptal. Joja oko ni kod ler mathoth kowuok Mombasa. En nyathi manyako ma jahigni 2 gi nus mane oresi karem nego e ot moro mane ojwang'e e gweng' ma Shonda e Likoni gi jago moluongo ni wuon gi mane oweye kanyo kotwe lwetene gi tiendene wi gino mapok oyangore maler. Iwuonda ni en kawaigi nyaka nyoro ni ende okiyudo nyathi adhonde opong'o dende leke mambele gi kumukte. Neno ina hakuna donda kwa mkono, mgongoni, uso nzima kama kugwarwa hivi. Nikaenda hospitali nikajifungua na nikamtuma aje huko amchukue amlete mamangu. Hakumleta. Mimi nikimuuliza mambo ya mtoto wangu anijibu. Na nikimwambia aje nyumbani ampe simu niongee naye. Aje hivyo nikimpigia simu anishiki simu. En gino masani omako dho anyuola nyathino mapod penjore ni to en ang'o momiyo achijno mane omaki mochwele tesendo bila mainuka dine ka okang' ma kamano. Kete rum achiel, rum no endo nyathi otwe tiende gi lwetene to gi ng'ute be okete tol. Ko nyathino ndo nindo piny ogumo piny ni onge kata kaka ochungi. Wuon moro bo yudi kanyo ende san motieko kata wiki achiel. Sio ni kuleta tu, ndakuletea huko kwa shangazi, ndakuletea hivi mpaka tukamtoa. Huyu tukampeleka nyumbani, tuko kwake, nyumbani kwake tumekaa. Ndio basi ndio mlete mjukuu wangu. Ni mkubwa ako mbali sendi sijui 10 wala. Min nyathino okoni magi duto ne otimore e kinde mane odhi konyore e osuptal, ka bende okoni ne ochich bang' chuore tamore tero nyathino ne min gi kaka ne giwinjore seche mane wuok ot kodhi e osuptal. Oyango ni gisebedo gi ywaruok gi jaode wi nyathino mokoni jaode ne oyude godo to chutho bang' kawe ir min gi mane oriko dak kode. Venye kwetu na mahusiano ndo yaanza. Mtoto alikuwa kwa mamangu. Nikaenda nikamchukua nikaja naye hivi. Lakini hakukaa sana akarudi kwao. Venye nililetea nilimwona anchange. Nikitoka akinituma dukani nikirudi nampata amfura anagonganisha kwa ukuta. Nikimwambia ananiambia ajue. Iseyore matin dichiel magigore. Achich ma itudo gi wach sando nyathino ne olunda ache momake kaeto chwale tesendo bila mainuka bang' jirende winjo ywak nyathino mane rem nego kendo dhi rese e ot kuma nojwang'e. Nyathino gonduru mang'eny ma jirende wuok ni tang'ach timo pile nyathino ywak pile nyathino ywak. Nyathino enda ng'ach chamo emomiyo no wang'o igi magimoko ot. Majirani alikuwa anasema akiingia ndani mtoto analia. Pale akitoka mtoto ananyamaza. Paka msichana mwingine hata mwenye akona huyo mtoto, huyo mama mwenye akona huyo mtoto akasema kuna mtoto mwingine anateswa huko. Ni kama alichomwa, tuseme alichomwa na plastic or alichomwa tu, kwa zile vidonda si za vichapo peke yake. Yuko na alama kila mahali, mguu umfura, mikono imfura. Nyathino sani utere kar reso nyithindo kuma bende ichiwone thieth ka achichno to koro ichan chwale doho bang' obila tieko timo nonro e wi tim makochno. Okoni gino endo notimo okwayo ng'uono. Manyise ni ng'uono onge, ng'uono nyathini endo en mar sirikal. Sani endi odong' ne sirikal, wan onge ng'uono monyalo miyi. Kamuuliza hivyo vidonda vinatoka hapa. Kanaambia sijui alijichoma na uji. Na tangu huyo mtoto yuko naye hajaipika kwake. Na hata hakuwa mtu chakula kwa sababu hakuwa anaambiwa nao majirani. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Wach malita yenya kupoga